One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Live Stream Studio. Japeto, bendi winjo kaluongie. Winjo ta winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Japeto marwa japeto, bendi winjo kaluongi. Winjo ta winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Nairobi kato nyiri pecho lakini biro chami. Mano pesa na wacho na kusomari moro. Alright, nyakwara moge, karibuni sana. Welcome back to our show. The show of today, it's Saturday as usual. We are bringing you the Super Sato. And today, as you can see, I've been hosted by Alpra Limited. This is one of the organizations that are giving loans just by providing your logbook. Koponi in logbook kanyo ti yudo loan ma serious, loan ma normal. In gachi dokugo loan logbook emiwenege gen kambi mabende uso nyaka lope nyalo yudo puodho maber kabisa. Namba ge ne piny kanyo no endo kakineno no endo. Kawuono chenro marwa mar Super Sato, it's very super nikech wan kae gi Mama Jacky, minjacky mwenyewe. Oluongore ne Chilel. Angeni unge Amata mwenyewe, en kache chai TV, en kache chai radio, golo clips, usitiyo go gina, usitiyo galwech. Onge ngama pok gaye ni utiyo go. Makoponi poko tiyo kodi, ngeni onengite matek mondo ti kodi. Koponi poki tiyo gamata to in one of the musicians, in one of the comedians. Manyamata. Kawuono wan gamata, wadwa ng'eyo stoche, ere kaka nobiro, ma obedo ohangla, ma sani koro ene TV gi radio. Ingama winjo gini endi, koponi pok subscribe mondo samoro moro ma wan gi wendo manyien tiyudowa. An makelo ni chenro ni iluonga ne MC Omari Nash. Dhako ngode negi chake kore kubni ariyo to pod chwako strongi. Mari cheno jemo ne mbele. Wan chene mwaneno mbele emwayoko. Ni one Alpra Limited. Alpra Limited en kambi machiwo loan gi logbook kendo timo loans mag biashara. Alpra uso nyaka puodho, inyalo yudo loan maber kabisa mar 50 by 100. Ki dwaro manyo gi yudo gi namba mar 07 57 Praboro 56 33. Ngena yalo kama chiegni koro dholuo pod chada matin. Kumi inyalo penjo ni tiyudo gi kanye. Idhi Utawala, Choka Estate, iluongo ne Quills Court, house number 6. Mani donja e pesa ne bobo iwinjo. Samori idwa kata medo dhako, samori idwa timo gimoro to pesa ionge go gari to in go. Ne gari no bedo ogadoka gimidwaro en mana logbook. We kano logbook we kano logbook kabat tionge pesa. Riembo gari to logbook Emijo Alpra. Alpra aparo maber kabisa ne jo business matindo tindo kalore koda chiela adek mwang'eyo maber kabisa. Giyure choka nitiyo maka gibaro to wabro nyisu kama giyure go. Mae kama onego mine machugo to kaka an. Onego beno ng'ato lose biasache. Chiwo cash at the same time gin kichek. At the same time ginyisu maber kabisa kain gi gari logbook mikelo gari weyo kanyo kisa weyo kanyo. Gin gari gimoro mama te kisa tiko gine ikaw gachi idhi godo kisa keno gi logbook mari to gitimo nade ite koro girite maber security is okay. Mimi machako biashara matindo tindo warwako Alpra koro mang'eny to wanyalo wacho ki callers in my number kata ma onama mari marona. Yes. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Sero kamano nyakora moge. Kawuono wan ka endege Mama Jacky.
iluongo ni Amata, ng'ama osedonjo kanyo no endo. Ma chenro marwa miluongo ni The Super Sato, mabiro nwa Saturday ka Saturday kata ngeso ka ngeso chakre saa 2 gotieno. Kawuono king'iyo ng'eya kachacha endo ineno ka wan gi Alpha Limited. Iluongo ni Alpha Limited, kambi machiwo pesa, ochiwo mwandu, in ikelo mana logbook, gachi dogo logbook mimiyogi, iluongo ni Alpha. Inyalo ng'iyo namba gi ni piny kanyo no endo, namba gero kale screen kanyo inyalo neno, inyalo tudori kodgi mondo iyud pesa. Kikimoki to Alpha nika ende, mano kambi makoro biro ma serious, ma ofisgi nyaka minjacky dikono wakanyo kecho sebedo kokawe loan mang'eny ahinya osekonye. Koro kawuono wan ka ende gi Minjacky Amata mwenyewe. Amata en public figure, jok makia tin kech mai chiliel matie TV, mai chiliel mago MC, mai chiliel ma act, otimo gik mang'eny kabisa. Machiegni Minjacky. Agoero kamano. Let me take this opportunity to say hi to my fans and the same fans to Omari. And the same to Facebook page of Omari Nash. I know that Omari Nash is somebody who's just searching and looking, is working hard. For those who do not know Omari, it's my babe at the same time. Koro miago ilo kama na enya no siepewa ma sana pane winjowa kino nenowa. It's a very serious thing. Ma wana watch maber kabisa ni wanka ge kambi mara Alpha en mabio chalo gi ma kawantie ka tan thuolo ingeni iluonge ni Alpra. Okay. Alpra en kambi mabe wuok nyasani mabe kendo weche mag lo gimilo kidwaro lo maber ma serious milano mondo daka ta samoro mondo ngiew ka samoro Nyasaye osemilweti moro obed nya pesa moro matin milwar mar wala asa kipo kama ng'eny by the way mae kama incha bira kawe nyalo mar kibanda na ange nyathina ma achiel wi mandeko uso njugu e stage mar town to nicho chalo gi mogo ya piny ngene samoro ka ng'ato uso njugu kianga samoro ng'ato ochalo gi mondike ewo ni mano njuke koro imano ka samoro ng'ato timo kama kara mondike koro nicho ala mokonyago onge okane koro nicha chunge aya moro machielo maba pani nyalo konya an gi sekuma mar kibanda sane ber jirani kata bedango an gi sekuma kendo kedhe umoja tu eyuda kanyo kama ber kabisa ma use sekuma moro to jal mawe ka sekuma kumuode kata omiyo sekuma tok ma galot ma bit pogore igoni njugu nyochogo igo sot njugu to nyochogo igo sot nyonja ng'eny kiango bel ma koki to mebelo ok dok nego koro nyicha chunge koro miamor kabisa gi kambi ni nitie kambi luongo ni Choka Republic kisa chopo Choka kibaro yo mabiro malo ka kisa gikir Choka Republic acha nitie yo matwenyo malo nitie apartment apane toke no wabro lero mang'eny saidi wach mano kokelo waka en mano gimomiyo koro wachalo gimwalero nikech orwako wa has to be in fact they are the host wabedo hosted by the Alpra Limited en kambi machiwo maber kabisa makata kamera gi kok mana Alpra andi koro pokaro manyo kamera amor nyakora mogi mana kaka winjo no endo ma iluongo ne Mama Jacky aka Amata kusaluonge na Amata aka Mama Jacky ngeni nokona ga ni nying makelo mogo emimiyo ga ngufu miya gima nyalo kelo na gimoro ot iluongo ne aka Minjacky kisaluongo Minjacky koka luongo go modongo koro Minjacky aka Amata something like that koro tijo manena kata mong'eya koro dwani mondo ginena to ging'eni mano an koka gidoki kaka ne ging'e Koro mogi ngamo sedonjo kanyo no endo kapok subscribe na YouTube channel lele subscribe mondo samoro moro wan live you'll get to be notified. Kawuono wan kaende gi Mama Jacky kendo wan e office Alpra. Mama Jacky kada ng'achak kod matin ng'eni ti jok moko mong'eye kaka Minjacky Amata walo kamano to gikia ni Amata ni nyingi ngamo now official makopone kata kaka wuok kane ne Alpra oronwa pesa to gisomo nyinga iluongo ne Lesha Amata
maber kabisa, mano nyinga official. Alafu mar comedy. Na chao gi Profesa Amata. So many people know that the nickname Mara and Amata. But this is my real name. So kachaka duogo. Minjacky koni. Based on another title mabo sa sayo cha komedra ko. Ndiko wacho maber kabisa ne manyi piny ruodho polo mokwongo. Ka gik modong no tim ni nade. No lui. Koro Minjacky no luwe piny ruodho kata dhi mbele. Ka dhi go mbele. Mane gima notimore. So real my name is Amata. Amata. Yeah, Jamigori. Jamigori. Ma Migori home. Migori adake. Anajaka nyango rabala. Ma Bay. Yes. Na chako nyiso ji maber kabisa ne Ama Bay. Kamoro me iluongo ne Kodiera. Ndewa constituency. Ana urigi chali. Chali ma paning'eyo. Ang'e. An kendo wadwa maber kabisa Chola, Dr. Chola. Dr. Chola. Joka apane joko nyango bodak Yusori. Kichaki medo kanyo. Ing'e maber kabisa ne Kakuba. Wangi chief Ndewa. Ne kikona kona jo monyalo, jo moran bimedo. Bas koro moran. Tane maran madanga mede. Yusiko ni macho saran. Macho kiangote manade. Macho kiangote manade. Macho kiangono. Gima mora gi japiny Omari. Sama na chako comedy mara. Ya. Kacha koro munda kora chal gi mana act. To jinose no mera Iran. Gimine timne ibro ran. One ma comedy in ran totally. Tadi by the way. Comedy wang'eyo. To comedy. Wang'eyo mago comedy. Wang'eri kumondi. Iwinja. Yo mago comedy. Kendo wang'e comedy mondeki. Maber kata ng'ar go comedy mbele ni tiwinjo. Nigeria go comedy. In mano dija luo. Nigeria go tumari ni toran. To namor. Seche ma chako gi liete. Kabo na randu mag liete. The first MC mara chako gi kanisa mokwongo. In the church. Ka timarambe church. To so many people ne keloga pesa gitu kendo nege mor. Koro ko tiela ma kora wuok oko kora chako use chiro mar Migori au weche maka beach mane kuma life na apa no ko chakore go kuma life na koro mar comedy chakore an life no chakore ka skuta donje college college mara no ko dhi maber ma i somo ing'e na luor kar penji wach sikul ok kiki luor ask me what you have oko achalo gi college mara no ko dhi maber koro na temo ka songo matin maweyo dhi nyaka carpentry adhi nyaka fundi malaw koro kama nafwenyo go na comedian reality kech sama japuonj koro puonja mondo atwang' law tudo ka japuonj nyiero molo kata gima nego beno puonja koro nachako fwenyo go ne am very talented kalore kod gik ma kama koro ang'eyo maber kabisa koro tich piny otamo wang'a adok e piny mar Migori chako uso CD. Koro dire go tho mara ema no wuok kogoma na uso le kogoma koro na usore koro uso kanyo CD no bik mo memory odonjo acha ko feel challenges mag dak e piny ka inyalo dak sama wuok kanyo ta chako mar biashara mara acha na pana ko tamre kama dhi kata len ne ng'ato e chiro adhi winjora gi mamoro banyal lendo ni kata bin mane mia pesa matin kona chako lande mama moro mbao ne kabich mbao ya ero mayo kenga cha enduluo to luga mana tiyogo ne miyo ji chalo gi macha yawa nyathi moro uso ka afadhali mondo mia kabich mae kabich manyalo so tisung'acho mae kabich magolo ng'i yamba etentene yaten ero mayo ogoli makanye nang'iro iso ne ntie gik moko ma kiuso nyaka ing'ira chiemo kiuso bedo ng'ama sias ka ng'ama ti ofisi ne mimanyi koro nang'iro ginti nyiero ma ng'ato ai chudo chuny ng'ato ma iye ntie ng'iro koro amaya iri mano kinyiere ng'iro mondo gigi ne otim nade odhiyo koro gik sama koro ichulo nyaka 100 kalendo nyako dhiambo family be an go koro lando gigi maka gito koro wachako wiro kenda awira kasa tiko ni tachako kama koro use kabich maga koro awaro mar 300 koro iwaro meki karo mo sauche kabich osarumo ayudo hala sile 100 koro sa chako panda koro aka manondika kucho
Manyiso ni kacha ni chuli 100 but kawuono iyudo andi 200. Koro nakuno pesa na makora waro, makora gika makora waro nyaka kabich 100. Kabich 100 kigo kikwan okela 1,000 gi pesa madhi yude. Kabich 100 1 nekela 1,000. Koro gik sama koro yudo ka wanda en per day anyalo do 1,000. Koro ka kanyo to achako gige na to nyisa wan gi liel. Weche mag liel chiro. Koro ka chako mako microphone to na ero ga go gospel ahinya kech na ene od Nyasaye. Koro ji ne nyisa na pana gini mondo bed mamit duone mitnde lakini gimire mowago ket manyundo kata gola nyundo kata lisa to ko kata lisa oit mane oit go mar mokwongo paro ga nyazo paro ya subo bira chien era timono otimono ero da ke chunye dhano wada oda ke chunye mano pod mana ma o mano ma mano ma to melisa mokwongo muhit opogore gi mano koro nochuna mondo aketa thumno sama asakete no to kakete to ji ne gombo mit ji mane gi gombo ne gino na tabatingo yiwa tamde koro kaka miel koro sama na chaka makora chako miel to koro ne miya mine the time tiende to golo pesa the time tiende kora biro to biya kuro to biya kuo to golo pesa koro ka kanyo to aronje promotion achako gi kama me Zamzam supermarket I was a boy school young to back to school kora rwako law school mar nyetheno koro yenye no ya nyathino school mar tiko tien tayari nyathi school mane we started from there koro na chako bedo gi followers mos koro kanya mana yude the Safaricom people they came at the same time mane gichalo gi magibiro when they came ne gichako penja ka gichako nona at the same time gichako penja ne gichako ginango achako kod gi tich mag road show ka chako timango road show kod gi chako do promotion tako timo gi ka chera ade harakati no ema wuok ka biro ka Elisha agocho ni baba bedati kod tumbe ni aero tawinjo kati bedati kodi mondo binti kata adhiambo kanyo mana adhiambo no wuok adhiambo apa ni adhiambo kaka nego adhiambo koro adhiambo kanyo mana wuok koro ka biro Nairobi ka to nyisa ni nina butiyo ka kod dala to kata butiyo ge odo ka MC Ombet was my father koro wewe to butiyo ka koro kama kaka na chako maisha na dala abira timo MC tadok kabija chakura weyo kura donja aweyo totally donja MC full idonja MC koro life no chakore kamano akura biro koro nitie comedy achiel mana paro comedy mar Profesa Amata a professor Julian man when you are calling somebody any comedian maluongo ni professor you are supposed to have money at the same time ibedi ngama nigi gire moro makata gache moro lugani bonugo bedi ngama somo you can speak 2 English or 3 or 4 English is moko ma tough na kero to piny buok so na ng'iyo ni gini nya kech somo malongo onge pesa onge sura be onge man by that time in Profesa Amata to kisungu onge somebody called one kagi MC Profesa Amata right on the table da oro tino boro onge line tamuo maraka de you expect me this person going to talk about anything madwel gi professor so when I reach to the stage things biro tofauti things fall apart kura gogo apart mopo so na bedo creativity moro taluongi when we were in beta I think no can remember but I can just no I know the clip very well and the one gileu machal wabukore ta abiro nyisi ni bana dogolo gimoro ta achire bwana weche mon ngeny weche mon okrum chuo weche giru akane kachiel koso Christmas something kakiti enteri kachiel kuri wacho ni waloko ega to koro jaoda oruna pesa koro abedo dhako to the word Jacky no biro na gikanyo an na bedo wuon simu mar jirani to mise ero miase ende wuok kode kaka chako wuok kar wado kode allo un Jacky ine mi ora pesa ta penji to bingi nyithindo mango nyithindo bor yoro mi adek itiko na pesa te minyi sa itiko na pesa ibe wede mod poka tiko koro kanyo makana penji un Jacky onge tabu
Gima duong. Ma mondi ng'e. Sura. Kata dhako minene dak kono. Sura rumo. Sianda rumo. Thuno be rumo. An minene chaya ni. An budu dak kod. Here is where I started Mama Jacky. Gino no trend marang. So no trend kamora mora. Koro kano sa trend kamano koro na chako wach minjacky. I call myself Mama Jacky. I came to my verse. Mayudo ka masamano gi kwatemo comedy gi Ogino Luonga in Nairobi wa vijendeke is about the part more than the team naka to wadon the team na the part mar min ngat bako mal sanit ko opinion usagi the content was Marogina. Ogina was my father at the same time ngamo puonji kata timo gimoro kata konyo he remained the father. Yeah. Mano I appreciate Ogina koko buda same namina ore laleli I appreciate ina note mona mondo kela kiche deonge marecha makuro pusha side koro ko kelwa mar mondo mi bako ma jo awlo to dongi Yesu ma ndire mo neno to nagoe karwa kora kaka min Jacky so we there kanye makura chaka hiti ko kendo in another level koro akanyo kachaka kaenda chaka timo comedy mara Marco timidonge Ridi. Koro this is where I came makuro giksa makuro inena makuro in and Mama Jacky full nyakora moge kaki winjo no endo ma ilongo ne min Jacky dhako machuore otho ang'ene clips mowacho go podi paro kabisa kendo ambe podamor ni we've been journeying together gi Profesa Amata kendo Amata chuny ma in go med bedo godo jok moko ntima kumi chope no koro kodwa weche mang'eny in fact Omari no kata ke wacho no Amata be paro clip man but madongine ka yin mesa mo koro paro na iparo wacho na bygone is a bygone koro adage tukura Amata itemo wachonwa step ni kaka biro makori chopo kumichope ni nitiere jok moko ma okawu marach but nitie jomoko ma go simbe ng'eni gimbe gidwa chopo iwinjo ng'ato kanena Amata ng'ato neno Omari ng'ato neno Ogina teka no yudo namba ni koledhore matin ong'ene namba ne makoro konye in kaka Amata inyalo kono nang'o inyalo kono ng'at mabiro chanang'o ng'at madwa ni obed Amata obed Ogina obed Omari obed Aloji panorang inyalo kone nang'o nikech imbende okonyuli Nairobi kendo isego story kaka ichako gi kanisa ichako gi liel but koro sani ng'ato to gocho ni gocheni Amata min Jacky ma in adwa biro iri Nairobi ka adwa bedo kaka in Omari gin challenges mwayudo papka to konyaluoro wuoyo Omari kata sani ntijo wasika ikon gimara mara ma ng'ato timo can be just better for we can be good even in my Facebook tinga mabukra pokre bana ini sarani kan salo kuri bako at the same time ninjo ko nyisika mano tene wuol okay chune mondo wuo jo era ni mikitu ne gik mitimo nade minyisa kamano the challenges ma one of the upcoming comedians the same to upcoming comedians the upcoming maga artist maga Tom gima gi feel gima wambo feel sameno ka ng'ato samoro gika makuro gikeni magi karo samoro na tin neno samoro na tera mugi TV ko iti chareyo anera mugi radio Omari winjo kunde mae awinjo winjo ka wacho ni ng'ane no mako lweta moywaya monyisa ne baba dag ka tim kama bir kama to do ka wan gi babungni gi sirikal mabeneno ntinya ka fan na man ge pesa fans na man ge pesa ma serious goteku munyalo isi bana adwa tika to they were just still viewing watching kendo share genyiero gimedo pamkori ne kata panade baba you are talented and you go far mana gima nyalo mi na iye kao anko kakora na iye kao so Omari, what I want to tell the upcoming comedian, let me just not talk about your artist machalo kaka mag Tom upcoming comedians magwa aba sama ne dwaro ng'atera moki manya bede rumba these people
nege manyo magi ng'iyo kagi yudo to giyudo Rogers Ninja. if he was doing something in a TikTok okotime no manyo kode tich otimo kwa e chunye ni mane tich moero so the talent should just follow somebody koro sama talent luino iwinja e kaka fans be at the same time e kaka jok manyalo konyi betimi nade antinti santi mes mabede manoka bede gacho abede mes ruodhi mes gimomiyo gi abede onga mano makabade bitem when somebody sees something from you Omari can do this well, let us do a collaboration monda team code a collab Yeah, that collaboration ko pono kiyudo stage ma yudo artist gine ge kanyo gimoro mi hit go iwinja gima ji dwaro ga ne sama Nyasaye mi the upcoming comedian we work with the upcoming comedians kuonege gima dwa wachonu work hard, do your clips, tim mari kinjo kaji ochako sero nitie gima koro biyo bane hit be bane hit na yudo na romo gi maka Ibi neno ka jok moko makato kusiepe ni jomoko kete status you will see them sama gichalo gima timo nade jo status gima chal kamano timango biro ni esha agi kamora mor. Another thing, there's nobody manyalo kama this I'm talking to them these upcoming comedians onga mabiro ni pesa ni adala ni biro Nairobi I myself abiro na ait to podandala gimone kaya maro Omari ono nisa na mata what you should just bono be wadag Nairobi na iso Omari I cannot risk myself I would Nairobi there's nothing I'm doing let me just ka hit ching mawinjo ka hit maber to hit nano onego pedho Nairobi exactly okay so gimine ne timo mine telo ge metani ada bedi ngane we bedo ngane bedi the first thing mana konga ko chako an kenda atamra bedo ana chako raba bedo pendo pengele wuora ema pora neno ga CD na ada bedo pengele ema bedo pengo panorama ada bedo no dedongo ada bedo agwata ada bedo gina to kana ngeo ni comedian nango I started from there kacha ne pap tabedo minjacky. The brand remained at me and minjacky up to now. Minjacky machamo okachamo gina okachamo pengle achamo the word minjacky. At the same time gimitimo no uwekele samuoyo do something manyalo tip kimjo kai ngat mado wacho na andala to are very talented nite collaboration minano kati content maingo we can just do it pamoja call me nisana bana sai kwai wati and content to akwana ile kaka nyalo richi team na partner koponya sawa iye watemo iwuok mane morna okay so the upcoming comedians kimana tan mono nyisu maber kabisa ni onge ngama sungore mano dier samoro ngato gocha na samoro kan tie show ta samoro kan tie TV okamak simu because an set amata hitinde sungore no we ng'eyo ngato ke kanyo ng'iye gin another level. Talk to me, tell me give me an artist manda konyi atimi connection, call me I want you to connect with Ogina Pengle Omari Nash who I'll just call me, I'll receive the phones and now when they are upcoming comedians team gi moro ma kimjo ka sa temo kimjo ka pok kichalo gi migik medame da temo we dwaro Nairobi dwaro hit gi medwaro many hit many nying many brand chuna many nyaka gi kabita many nyaka gi everything many nyaka gi ywak mar jo maliete many nyaka liel manyo brand many brand kisa manyo brand big brand mabro brand emibro man kabina ro brand is you exactly kwa naona waketi kama char kama these people from Namogi by the way they was seeing my clips koro kagitera mondo geoja kaka kore timo nane they see something from me so samimi a program kata kapo na timo gimoro kacha ogikia gima gitimo they know what I can achieve okay ko gima ber kabisa ni kage me the part mar minjacky is who en liquid usena dako en dako man gi chwore ko so chwore osat so to mondo mi ngato keti mano nyiso ni osena no product ok keti ni test waters give us the product makopo kata kan be anyalo luongi even from today na luongi mondo tema konya temo video moro I just call you that need for the sitting ngato aonge go
because I know that you are a comedian. Yeah. You can achieve what I just wanted for you to do for me. Koro gimana akawa kwayo. The comedians mar upcoming. Asayo. Onge ngama sungore. Jowa madongo gi an jalas pokaradogo. Jino isana man jalas. Nyalo promote, nyalo temanade, nyalo kiano. Sami manyo ngato. Okidhi konyori. Jamno isama nyeri komondi. Manyangane ngene. Do something. Mondo gimanyi. Imbe kata kipeni bana to ngamo gocho ni an nga. Ere bwana meneno ga comedy ne cha. Mondo usio bed mayot. So do the product will sell you. Mana gimana kwa the upcoming comedians. Nyasaye mondo gwedhu kama untieno an pokadhe pod an piny. Amba lamo ma Nyasaye mondo atim nade. Amba bed ngato chieng' moro amba tim nade yembe nyaka chamoro. But what I know that talent pays. Nyakwara mogi mana kaka winjono endo en gima osewachore kinde mang'eny ahinya ka upcoming ywak ni jomosedhi ok mak badgi tiwinjo ka jichako koni gi minjacky gata Amata maler kabisa ni in tim gimitimo time maber to gimitimo no mabiro usi. Kinde mang'eny walarore mondo me wabi Nairobi wadhi kanye tamato koni maber ni in we laro mondo bi we brand ni ma mondo bi in ibiro omi ikwase ng'eyo brand ni to in kori gemi. Dong ano wana simu kan Migori. Ya dak Migori ka apangoda. Nitu dangi bi. Kuni abi. Danga bi. No, to brand mane. Wachana waene kata mane. Enu malo mano Omari. Makisa mea kaka koro sani. Emia platform. Yeah. Weche mawacho kaka mapani jiang winjo. Tujimanya. Koro jidwaro ginene mane mopogore nyaka memia. So I think this is also one of the things makabe ngatedwa no kony and already agwedora because when so many people are just seeing me in your page mora nyiso na tis one kodi achiel ok wachalo gimano ko winjo MCs nigi goro mano the reality moro mondo wachi ni MCs magwa we comedians I will call MCs machwa ko weche mag thum era sata clip mincha neno ka ugolo gi otamo wang mogo ma upoya kabisa kuom chiri ma sabedo kata liwo into wapuoi baba ma asabedo kuom microphone opongona to microphone ayude paone to tibiro we microphone to microphone bosa maya Ibo mai microphone nitie kuonde mana kana dhi ka watiyo gi Elisha to microphone kana nana jomoko tawawe akenda kata kaka ochalo gimo maya tipo kata samoro ine ko MC ine ma iwuotho gi jathum kata samoro iwuotho gi jalo to jal ma keche uwuoru kata samoro telo ni kawe gi kanyo shwa ma yino seruchi mana kata mane liel yudo ka ine miyo ngosa giri to kama jo poruwo matendo manea baba koro wawa wiya urano yeyue matemo na tem koi iluongane ngane asadonjo ka iluongane matelo gi matoka ma koro nyathina Profesa Amata ingene otema kama minjacky ingene same ingene ngano tieki girieko sama ngato puoya yenye stage momai microphone mano ngama tieki ke chimbi ngani ngiro nitie ngiro gi nyiero koro ngiro ni era ya okoeri ngano ningo bedi ka wuoro donjo kama tiye kata in kata en nga ano ni ngane to ni ngame microphone to be ken ma mia okoni ngame ne kaw aneno ka barka oweyo MC wadwa Omari wacha chiel mano kaka no gina timo naga samora mono mana lemo ogena be ngata an paro ka donjo kata mana Ramogi for the very first time ogene mwacho ni wan ka gi kijana moro biluongo ni MC mabe MC umre bi wacha chiel moro iwinjo gire so that achiel gimomiyo koro wambe tamo miyo microphone achiel ok wachi iwinjo gimabe koro kelo microphone ngato bede mawuon samoro do ka chiel ok wacha par tane wuona ango nyasi an gima mora wano nyis jo comedians kata MCs ka ngato mi microphone wach mit kata mana jo thum ko miga thuolo baba tachiel mogono okoko thum makoka ni studio makoka timo nade poko chako you see nia nitie gira moro mar single mama dwana gol lakini nene mo winje abere na kiwinjo kaneno bana ngino bago no dhikuche ngino wan kako wangeyo odongo swako donje stage onge ngama bru suspect no goyo kata thum mora without ngino wachi go ura chiel nyundo wan gimo dwaro nyundo mabe koko gani tinge gi male
Mani dongo matemo nade. When you come to me ni Jacky, ka donje stage, onge gima chuna na donje weche moko mag komedi moko mokalo. Ago erokamano ahinya nosiepe kod wede. Sama ne wang'era kod wuon Jacky nohera. Mano brand ma ji ong'eyo. Mano gima ng'eyo. Koro ing'eni kata ng'amono pok ong'eyo wacho. So when you come with the comedy because of me microphone stage, go gimo hit. Gimi ng'eyo maber, migo maber. One tap. To one tap. To we microphone, we tiyo ni baba yorom, we rito maki. Ni baba ko yorom. An nyaka na chak wuogi microphone. Over my life, my day. Nyaka na chak timo kamano. Nyaka kawuono aba poko mayaga microphone. Gimo mi ok mayaga microphone is one. Ing'e maber ni. Ang'e maber kabisa ni arao. Sabe chuok. Kane ko MC, ang'e kaka buru gi kamano na gike. Gimoro we kamit. Inawe ga stage pile, kapo ni nyiero. Mani kange ago komedi. An makura kariyan. Gimo mi atimo kamacha, okasungra. Akuno moko. Mondo kinga chaka rado kodi, achaka medi machia. Beji kika joge ki. Ana kadwa kama ka wuoto sigre baba, wadwaro bana gono ruthum. Mano iso ni rumu. Kura ing'ama noko kanyo no apa ni iwinjo maber kabisa. An ng'ene akonoga kata ka puonjo writings akonoga ni composition indiko giming'eyo. We pakurine maka ni ng'e ndiko maber. Nikech jok moro inyalo samoro go e ot moro ji. To kikwete oko to yudo ka ji koro ok donjnegi. Koro go gima ji nosenyiero ma ng'ato oserecommend ni magicha mit we go gimanyien. Manyien go chake go next time ka ogine item kuni kanyo gi Profesa Amata, yani goe gimosi wuok ma brand ma ji at least nyatambua igodo. Koro kanyo be samoro wagore noma wajo upcoming. Kura Amata, adwa ni ikono matin about tiji kae. Ere kaka koro yani iwuok e ajawa nikech sani to koro onge jathumiti yo. Donge aneno kitimo ni udongo swag promotion, itimo ni Lisha Toto, itimo ni Prince Enda. Agini kata ane nyalo timo na. To ere kaka idhi walk a transition between ajawa to TV and radio station. Omari, gigi eno mana ku risk. Jajawa mondiko waka. Og joma richo. Gi joma beyo. Da wache ni kachako tiyogi Alisha. Akachako tiyogi Alisha. Chako tiyogi Steno mina wiko. Nanena reya dek moko. Gimbe gini ng'ang'ano nigi kite. Kata ng'ang'ano nigi timne. Adhi atiyo gi Grace Nyakindu. Atiyo go Sogo. Koro Sogo makata adhi atiyo koro gi Alisha. Igeni anang'ega ne jathum mikungu tiyo. Sorry to say this. Tang'eni kata ng'ama watch biro kono wacho gnigi makuni. Ji ong'e maber ni jathum mitiyo go. Ene Lisha, kuri kichikuri Inda and any other person bijek. An ng'ama ong'eya koro maber kabisa makoro atiyo go saidi. Nikech atiyo kode mang'eny wame koro ong'eyo ni an Alisha. Alisha atiyo go mang'eny. En oda pidha mang'eny. Ang'era Mombasa kure. En oda tiyo kode mang'eny kabisa Lisha Toto. To jok matiyo go makalo kuomgi elwete kitunjo kachako ni Hussein Amina Wiko, Grace Nyakindu, Sogo, Kasu batemo go, to ete nalema. Kasu jothumbo ge benti joma kia MC, TJMC be gi kia joma kia yudo ka jathumete amo chwako koni. Embo chwako reke. Chwako koni. To chwako. Kuri ko tiro ko content timo nade rumo. Nte jothumbe. Mongeo TJMC. Maido ka thum rumo modogo beri piny. Koro Emma okatiyogo. Emma lemo. Kaka wendo ne moleme. To gimomiyo naleme norwakaga. Sama onge tich thothne Alisha ne bedo sama Nairobi Mombasa kata kanyo. Ko naremo osiepna ma Jakalo. Ko Jakalo ko samia to miya thuolo. Koro kanyo kama osiepwa gi Emma ochakore. Magik madhi atimo nade alemo nyaka dala ka baba gotho. Madhi nyaka mago. Koro nalemo en aleme. Inda the same nalemo. Okitiyo kode leme. Inda kora tiyo go ka ene moluonga. Nitie gima ng'ato mluongo lakini wacho ni ng'ano tiyo koro is one of the part of the band. You see? Makoro msachi nitie. Koro ena iwe gima omiyo nomora kana dhi to orwaka. At the same time sama nogi na onge kata samoro jendike yudo ka bana obiro yo koro kono kata Migori.
Dwa nyalo tiyo, wadhi kod watiyo kod nyaka TZ. Namor kaka ne girwaka. Koro gima miyo koro aweyo ajawa. Ing'eni tich mar ajawa macha brand mar ng'ato. To naamua ni koro mondo alos my brand. Macha ine bwo ng'ato. E bwo ng'ato. Kich gimomiyo ine matike tim nade e kawo. Aonge ni question ba. Mok ni nuchonyo gi Elisha. Wach. Kanya mawuok. Jito wacho nochwanyoru mag pesa chango kak tim nade. Mago nitie pesa nyabedo matin nes lakini koro gini tiyo. Emo me anyiso ka the upcoming comedians. Dwa ni think big. Pesa kobedo matin to ng'ate ng'eni wan MCs wachalo nyithikie moko modak gi eon. Ng'eni jaband wuon adi ma Nyasaye ka wadok ka kikwariam ne jajawa. Ng'e jajawa nigi jo band maningi ni list makata samoro kopone recovery moro mar kata anya moro inyalo ng'adnegi inyanga tingini MC to nyinge onge iwinja to gin marach kech MCs wuotho to luorore to ng'eyo mang'eny sekech anang'e mang'eny adi ma Nyasaye ang'e ne man nigi pesa ma onge pesa jathumni nigi pesa jathumni mi mag mi kodi gine mondo jogo kaw gi mondo ndiki direct te kech doge beriti Igoni MCs ong'eyo kech leko to rudo koro nochuna mondo awache bwana okabitho MC ka wuongora ni ana comedian nitie MC achiel adi ma Nyasaye nitie MC angina ko en MC real an MC at the same time ana comedian koro sama timo MC ng'eni nying maber ng'eni MC ena master of ceremonies. Koro ceremony master kanyo. Koro ngene sabe do master. Ine mi control ji. E control bondo makanyo no. Aringo pang su swaga to chung. Koro nyisa ni gine dhi inyalo keto gine YouTube me yud follower. Yini kanyo koponi eti in ka Elisha mano jionge ni mane Elisha timango kai Elisha gole ma bere kawuono ka Elisha neli to ok de kamata so egyo mene decide mar mondo kik odondre ni awacho pesa tin chango timanade kich mataje na be koro ng'eny kiango timanade jacha be pidho joma ng'eny from jajawa jabunde jawieke piano ngo mocho joge temo tieki adi ko gikari ke chitingeni na wuoth ko gikari to moyoro ne momito iya ke moyoro ke chimbe osangwenya yeka ibinja ke iwuotho kuom ji mebeyo koro mi awacha maber kabisa ni MCs na MC to wacha bana dwa beda brand dwa beda comedian kora chako golo my clips takete YouTube so when I come to YouTube ningo bene chula. Koro I was working hard. Mundu YouTube mondo koro chula. Abeda brand to kade kacha kalemo makao na kama ke they are friends. Kata sani tina na kasa moro kadonjo kata kama inti kata kama na intie kata amosoge to kanga chiel. Ta chiel mamoro ko girwaka because they know me kaka ngat maneti manade digito. Koro an gimo no na kono na munda lost brand na muna ba bedi brand mwana ngato mena teach to komia teach anda ngato at the same time aba bedo gi dondruok gi ngato embo temo mama te kutiyo mate ko timna obedo gi brand mar band ne so I came to form a group mara my YouTube channel minjacky in my YouTube every month anyado gi moro matimo masane YouTube chule masane YouTube timanade chula ingama YouTube chulo maber kabisa makata ko chul maber kabisa chuli ochula misane nga appreciate kechingene ya sami nganga to penja ne ya ma Elisha ne chuli maber kabisa ngina mano ketho nyingi ngato ngina ne ketho nyingi ngato geria choro no chulo lakini dunga ke do ketho nyingi ngato misane ane chula kwango manatimo nade natimo when I work with him when they was paying me am also the same onge kimoni ni koro enda ni chuli maber kabisa ni koro wa amiyo wacho ne ya mano thugoji inja kendo dogo kone chula maber sahi odogo kone chula maber sahi gimang'eyo ga ne sama ng'ato hit nyake pakri kuome idend kuome okanindo kuom ng'ato every these people jogi tete samara mora madhi ago show mara monego pidha the rest matin momiacha mano mondo push gimatimo koro momiyo na ajawa ber to onyalo gali
ka in MC. MC winji. MC ma comedian to sawa. To with MC ma isa comedian. Madwa biro Nairobi, madwa no hit, madwa timo nade. Ajawa nyalo gali. Big. Agawa ajala nyalo gali. So, ibe bede gi moro mari moro ma ji manyi. MCs. Okoni ka in MC mok comedian. Mato sawa. Do it. But time level ma winjore. But ka in MC to ka in you are a comedian and mina MC. Tina actor. Think big. Ingi ma nyalo mi brand. So, sare do ka an YouTube channel, an Facebook page, kago biashara ka ngato ngiyo, omiya pesa kaluwore kodango followers mag. Yeah, naneno ki celebrate kachacha endo. Yes. Your followers on TikTok, followers on YouTube, followers on Facebook. And I'm so grateful. Yes. Tell them to keep on following your handles. Thanks. Ilongo ni Mama Jacky. Mama Jacky, YouTube channel, Facebook channel. Facebook to koro gimama ora kabisa. Ne koro eno ngade nywande. Ngade nywande en gima nitimo ikore. Tamiyo gi kaka nyalore. The page na no I like my fans. Sama akamiyo gi moro ambe gin koda giriyo. Mona go YouTube channel mara this month. I'm very sorry nino katimo gi moro for this month. I'm very sorry for my fans. Okotimo na maber. Subscribe kironje YouTube channel mara minjacky. Share, like. Wadongre. Right. Now, TV pokikono bwana, niko simu kuzuno luongi. Ngeni nitire veduongo. Joturwa. Ani minjacky abatemo. Togi. Hello. My first time when at the TV, Ramogi, negi luonga for interview. Mondo ge tim na gimitimo nane. Talk show. Kuro talk show mane gitimo nano. To nagoe kech na nyisi ni an kayudo ga platform to kawe agoe maber to nagoe ni chwade nagoe to nan kode gigeno ne to kato ne oge manya to kaka mi wacho to kaka nagoe no kaka gochina ni baba bidange yie ibitem konywa kama wantie kama. So with the Ramogi people, I'm very happy with what they have done for me. Jacky made a fans moko. At the same time, and being a can culture, I feel to be somebody. Yeah. Onge kunde ma platform ji gombo ga mopogore gi culture. So with the Ramogi TV, Ramogi Radio, I'm very glad to see them. Can take out ge ngema beri nyeka, jima nyuongo. Nyego. Manu nyeka. Chali sima wurin dewa. Manu koromera. Ma karonjo achamba yule kare mana nyathiwa kurumia Mor Victor o kafaya gudi isama pia ngema beka wan ga era Ramogi TV wan gelen DJ Kolo ko nyamsungu Stella Brenda chwa kore kaka sade wan gi thuolo ma wacha wan kipindi mama lungoni Bello Mane lo kana mande koni Bello makawuono number D Bello number mukwo number 1 MCs you know that you are a MC no number D mano number chiel number 2 MCs wuotho hey so Bello number D Jopa nagolo Pawi man nagolo clip moro yo siko mari bende ni guys adir an bende amanyo ingeni masa moro ngato nya yenyre adie manyatania amanyo gidenda kata kiango to jondeke to jo mapongo msache gi adako 30,000 to msacha 10,000 tanga manyako iwinja. So nyaka par diriyo 20 mo kidwa top now nitie gimoro ma ngato achenya ngane manyo gidende tie ngano manyo gidende ngano manyo gidende nitie wudu yobe gi mabene gi pesa ne moro maneno ka berne ana ka chajo manyiri mamle ka dok ngajo manyiri adi ngato suka be anya teri out banya teri out ni ndi awa ani gidi chuo banya teri out
banya teri out okadwari banya teri out ane yawo anwe arito oda banya teri out koro may take time tedhi kodi out tedhi madhya ma adha mitieki muwuogi mochwadi gimoro iduogo godo kiny machielo be moro chako banya teri idhironyo kode Benelix koro joma nyiri kuotho sama bedo kama tuto ka ng'ato ng'ate manyisi ni ng'ane kuodhi mama japa ineno boy ma in kono mata japa maduong' sema mondo oyude nyako be biro ne dichuo in gi bende Jacky sani ya wathuon japa maduong' koro kana winjo kuotho ne kadhi ka to ni kawuono ne ma kadhi kata to na penjogi ne nyiri mawuok koda ne ya japa na penjogi pawi mane magoyo makina na egesa japa kina na kirwesi japa kina na kotoro japa kina na dal japa kina kisum japa pawi man dai magoyo nyaki ngamba de chuo ting gudi magoyo achiel kingewe ba moningo ikela nyuola nte madhe ni biduole ina japa Vaino Amata, Profesa Amata kapok watieko nitiere ng'ene the more mimedo bedo gi followers, yes, the more mimedo bedo gi enemies. Akiani yes, sefwenyo. it is true. The more ma iyudo ka giri grow, kaka ineno fans ni grow no, kaka wan mokwadwari be wa grow. Wang'eny marach. Kendo ng'ato tok dwari to osenyaka subscribe mondo gimiketo kik bae odhi ukon ng'ato an maga luongo ga ne fans in denial yani en fan ni to dagi force yani ng'ato fan ni to tamre ni koro inere kaka handle jogi nitie jok moko ma ka fans oyanyo gi back moko ka fans oyanyo o block ere kaka temo igolo giri wach madwa ni mondo atiek go moro natiego kabisa katieko Omari wasika ng'eny to wasika gi be jok ma watcha these are the viewers tana mor sama onge wasika kadhi koso viewers kendo sama onge wasika komedi mara ko be endelea jal mono nyisa ne baba komedi oyewe kia gimetemo mago gik metemo gi komedi bile ochunywa to wolka magi metemo gi arot komedi josa kimedi gimetemo gi itimo gik manono kala bako ni ket piny to nang'iro tok na nyiero nang'ire na nyisi nitie ng'iro to nitie nyiero nyiero en weyo e chunye to menjo ka mano nyiero to ng'iro adiere mano ng'iro kechen gi mawuok ko bi nyiedho to sama ng'ato wacho ni wach malit ni kaw law ni bol piny kucho gik mitimo go nono to dwani mondo gol gik man kuomi ka content ka to rum kuomi to mane kaka ji chako rum an jogi ahero gi they are my viewers kendo viewers na gima mane ng'ato yany kama to en e wall ng'ato ok dwari at the same time oneni gimitimo chiemo na penjo jomoko macha to ran kiango to manade iti saran kiango iti manade ini kiango to na penjo kako rachoko gi microphone atimo gino kati ago comedy atimo MC chiro kama na yawe duka iromo gi ng'amoran iromo gi ng'amoran anaran an wiya ler anaran to wi ler to comedy ma agoyo ochuno mi keo nyaka buskut gi gik miuso iketo piny iwinjo gimacho kendo nyiero magoli magithone yawo saraj joma uso dhi usi kama koro wagikendo watieko so to pod okendhe between an gi in ere ng'amoran mano wadgi apa ni en ng'ama koro ng'eyo ng'amoran ma ng'amoran ema koro sayo so in this what we are doing one ka mondo wamor jopiny kendo wan ka mondo wagol ne jopiny by the way ng'ama onego chul maber kabisa en ng'a comedian kendo gik mineno timono samoro ka nitimo na gimoro ma nyisi na puoye ber ka ja comedian ma ng'ato bedo fan ne an ok in fan na an gik mitime mahero mano one of the thing
to fan na maduong kabisa mahero ibinja ing'e JJ chief ang'eyo ng'iti gimo ma ng'ato chuni go to ng'ama fan ng'ama nyane ni bana ng'ano fan ng'ano mari itimo gik mang'eny so when I said that you are my fan to ni page ke anala ka di TikTok intie ka di YouTube intie ka di Facebook intie Instagram intie koro kama yudie maler onge an gik ni mitimo ema fuato to mano e gima miyo nan bana ng'ano timo the first time an magochoni ka do golo wer mon japeto ni winjo ta winjo keluonga gimidwa na tim takia this creativity mitimo ge Nairobi ka to nyiri ng'eny lakini biro chamo mano pesa na emewacho na koso mari moro so you see that thing omi anyera kata timango gima chal kaman so gima ne temo cha omor but when I said that ni fan ni fan mano ng'ama koro itie the comedies the creativity anadwa na nyiso ng'ata diera ana heri gi the creativities magi these things kama koro biro sane baba mando comedy ni jo nyier we pango ne gigi mane simo shon gik manyien I can't be Omari you can't kenyal biro mene okanyal kata mie madress ni sane an do ga ka gika mi wer gicha but you are not jawer mi wer gicha mi tieki mi do baba it is yours gima gire ne giri I appreciate amor chunya ler kata seche moko mane gik moko in gi teko sama donjo ne nyama nyiri sama donjo nyama chuo in gi teko to samoro bende ng'ama sagoyi be onge dhogi mana nena imo isono ai chunya ngeti ng'ama ne jiwa gima timo ng'ama gino ai chunya asa comedy omiyo an amor Omari akwayo fans nate gi wa fans wa keep on gero page ni Nyasaye mondo gwedhi ger page ni baba ano kamono kiluonga okanya sungora luor ni luor monasa mara kanya biro to poka geriga ambe gi magero ni Nyasaye chak yona go yoka machielo erokamano yes nyakwara mogi kapok watieko medo paro ni kaende ni One Alpra Limited Alpra Limited en kambi machiwo loan gi logbook kendo timo loans mag biashara. Alpra uso nyaka puodho, inyalo yudo loan maber kabisa mar 50 by 100. Ki dwaro manyo gi yudo gi namba mar 07 57 84 56 33 ngena yalo kama chiegni koro dholuo pod chada matin. Kumi inyalo penjo ni tiyudo gi kanye idhi Utawala Choka Estate ilongo ne Quills Court house number 6 mani donja e pesa ni bobo iwinjo samoro rum kata medo dhako samoro idwa timo gimoro to pesa onge go gari to ingo ne gari no bedo gadoka gimidwaro en mana logbook we kano logbook gine we kano logbook kabat ti onge pesa riembo gari to logbook Mejo Alpra to be o mama tingine jogi nyalo pani atini ani mawacho gini bone ler ne gini bwana kapoko tieko Alpra aparo maber kabisa ne jo business matindo tindo kalore koda chela adek mwang'e maber kabisa wabro gika makoro wabro timo ne gi adwat maber kabisa very soon coming mondo anyisu kama giyude choka nitiyo maka gibaro to wabro nyisu kama giyude go mae kama onego mine machungo to kaka an onego beno ng'ato lose biasache chiwo cash at the same time gin ki check at the same time ginyisu maber kabisa kain gi gari logbook mikelo gari weyo kanyo kisa weyo kanyo gin gari gimoro mama te kisa tiko gine ikaw gachi ete godo kisa keno gi logbook mari to gitimo nade ite koro girite maber security is okay mimi machako biashara matindo tindo warwako Alpra koro mang'eny to wanyalo wacho ki callers in my number kata ma onama mari marona yes ni ng'at bono watch kanyo no endo waduoko ni erokamano waromuru kendo next Saturday the same place same time saa 2 wang'e ng'ama kore kodonjo kwatieko watimo mos but meetwa kendo next time. Saturday. Thank you so much. One-on-one Super Sato.
every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. MC Omari Nash. Dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to kori chwako strong tea. Iluongo ni Omari chieno jemone mbele. Chiene mwang'eyo, mbele mwayoko. Mose konyango, imoso na magige goda ero nyando. Ini luonga jachore, litna. Tindo yanya jachore, no litna. Joma luonga jachore.